nyiswa ni to weche chalo nade gi kinde ni gin jomage ma ochopo bede migepe mag piny owacho to gin kuond mage ma oseyangi kaka Thidhia mowinjo bed ni rito okenge mage moketi gi chike mage mowinjo bed ni luwo kata mana jopiny modak e alwora go mondo gibed gi ng'eyo kuom gik mawachi e nyasi makama. Ali Abich amosi ni misawa ka intiere Homa Bay ahinya to gwenge mag Karachuonyo ondago kanyo nyiso ni to rito Thidhia ni en wach ma omi pek e okang' machalo nade e gwenge ma Homa Bay. Erokamano George Bati awinji makare kwa bira chiel kachiel kar Thidhia ma ondago mantiere ka chud bura ma Karachuonyo ke wacho odiochieng' ma kawuono piny ngima dhialo odiochieng' mar kuonde mag Thidhia ma onego bed ni rito kaka achiel kuom yorego eko ma konyo alwora. But Homa Bay County ka endi wan kod wetland kata kar Thidhia ma Homa Bay ka endi ma en ondago ma wantiere odiochieng' ma kawuono kendo kama kawuono obage nyasi ka nyalo neno to kaka endi en mano bende wetland kata Thidhia ma ondago ka endi maduong' ma osebedo ka kuom higni mathoth. Kata kamano jopiny ma oloso ka endi koni poko okete tim kare mondo mineni orite yo malong'o manyalo konyo rito alwora kaachiel kod kelo mwandu e yo mowinjore. Nyasi ma kawuono Bati oyuore kod jotelo mochung'ne weche mag alwora e kaunti ka endi kotelo kod jatend migawo mochung'ne alwora kod pi e kaunti Homa Bay ka endi kaachiel kod migepe mopogore mag piny owacho kod mago eko mag piny owacho ma bende tich ma gisebedo ka gitimo maduong' ahinya e kaunti ka endi en konyo rito alwora maneno ni alwora ma Homa Bay ka endi obedo makare kendo kawuono gigo tach ka endi maneno ni ondago wetland ka endi bende oyudo rit makare kendo ne ni chenro go eko ma onego bed ni timo e wetland kaka ka Thidhia ka endi otime yo makare gi ka endi Bati ka ketho sa an kod jatend migawo ma ochune chenro mar rito alwora e kaunti ma Homa Bay ka endi ma bende ne wendo modhialo e nyasi modiochieng' ma kawuono ka endi ma oyuoro neno ni to gin ang'o okenge ma kaunti Homa Bay mage ma kaunti ma government Homa Bay ka endi go en ni bende osebedo ka donjo kendo timo tich moko ka endi to gin chik mane ma gidhi kawo negi mondo Thidhia mondo ka rite mowinjore gitiba chiel kachiel kendo mondo ka endi ng'ato nomo kelum kendo en kama koro opunge Thidhia neno kotu okang'e ni kaka wacho ni mowinjore mondo rite ka chik dwaro. Kamano nying Dr. Josh Allo ani matelo ne migawo mar ler mar gwenge gi pi kuno wano ndago mondo wapar Thidhia giduong' ma wachako timo achiel kuomgi en wuoyo kod jopiny mondo ging'e Thidhia en gima ber nikech pi mawuok e Thidhia en pi maler ma Thidhia nochungo kendo en pi makonyo oganda e yor modho kaachiel kod tedo to koda gi le. Wach maduong' machielo en ni e Thidhia bende jopiny nyalo yudo chiemo. Aina mag chiemo minyalo yudi e Thidhia en kaka rech mar kamongo kaachiel kod mumi. Nyithindo matindo bende nitie winje moko ma gisomo asoma to pok gineno gi wang'gi kaachiel gi kute mopogore opogore kata thuonde magi dakie e Thidhia. Omiyo Thidhia en gima duong' ma jopiny nyaka riti. Wan kaka sirikal mar Homa Bay County kotelne gi Mheshimiwa Gladys Wanga wasechano ni Thidhia duto manie kaunti wabro dwa ni mondo oriti e yo makare. Nachiel jopiny ok onego ged machiegni kod Thidhia. Jopiny ok onego pur machiegni kod Thidhia mamiyo lope duto yweyore to donjo e Thidhia. Wach machielo en ni nitie yiende machalo dundu gi moringa ma wanyalo pidho machiegni kod Thidhia mondo mi pigno omed bedo maliw. To bende wajiwo jomodak e gwenge machiegni gi Thidhia ni mondo gipidh yiende mondo ka koth chwe to kik koth oywer buru kaachiel gi chuodho duto ka gitere e Thidhia. Omiyo wan kaka sirikal ma Homa Bay, Thidhia duto manitie waseikore mondo mi ogeng'i mondo jopiny oyud pi maliw. To maduong' bende yore mag somo. Thidhia konyo e yore mag somo nikech wang'eyo ni nitie gik misomo e sikunde kata e mbalariany
ma nyithindo masomo nyaka bigine kod wangi. Wan kod Tom Mboya University wabro kwayogi ni mondo koro gikaw thuolo ni mondo gitim nonro mar thidhna machalo gima to kendo gikel jopuonjre machiegni mondo ne ber mar thidhna kaeto gijiwa mondo gibed gandiko moko minyalo ke gwenge mamiyo jopiny somo to neno ni nitie ber mar rito thidhna. Omiyo thidhna en gima duong' kendo wajiwo jo Kenya duto ni kamoro amora ma wantie warituru thidhna. Waziri wacho ni un kod chenro mar rito thidhna mantie Homa Bay kae to ka wantie ndago kandi ko kariembo tinyalo neno ka chigni atamalo 90 mar thidhna ma undago kandi owang' kendo tuo moko nyiso ni en kama ng'ich monego beni rito. Kang'e ni bende usebedo kod chenro kata chien kane makonyo rito gik machalo kama kik tim wang'o thidhna kaachiel kod jomodak machiegni ka koso nu ita mondo odiochieng' ma kawuono yangi koka oket chenro ma ungo mar rito thidhna mantie Homa Bay County ka. Erokamano, mano en gima wasebedo ka watimo e gwenge duto. Wan gi jomotelo na alwora mag gwenge ma waluongo ni sub county environment officers. Jogi ondikgi mondo giwuothe gwenge ka giriwore kaachiel kod chiefe gi assistant chief gi jodongo gweng' ka gikonyo jopiny duto mondo ging'e ber mar rito thidhna. Omiyo en gima wasebedo ka watimo kendo kawuono bende uneno ka sirikal mamalo bende oriwore kodwa e chenro ma kawuono kotelnegi gi DCC maka mondo mi wami jopiny ong'e ni nitie pek ka ok warito thidhna, omiyo nyaka warit thidhna. Omiyo county government ma Homa Bay ondiko joma tijgi en rito alwora, tachiel kuom alwora ma girito en thidhna. Kapok awe inyalo nyiso jo neno mag Ramogi sani mopore kod thidhna ma kawuono wantie mondago ni bende sub counties te 9 ma Homa Bay ka be nitie thidhna moko mopore gi ma kawuono wantiere ni. Wan gi thidhna mang'eny, nitie kata Soko Kawino, wan gi thidhna nyaka kidhi Mfangano, wan gi thidhna kuonde mang'eny, ne ok wanyal dhi kuondgo duto. To wajiwo ji nikech ji duto ng'eyo kuonde ma thidhna go nitie, kendo ndalo ma oro nitie kuonde ma giyude pi. Wach maduong' kuom thidhna ni thidhna miyo pi ok rum, kendo kata kidwa kunyo kisima tiyude yo mayot korit thidhna. Omiyo jothurwa nyaka rit thidhna. Bati kapok awe yan ka kod achiel kuom jago mosebedo ka kedo rito alwora e county Homa Bay kandi kendo en director mar riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere ni alwora makare ma thoro margi en konyo e rito alwora kaachiel kod neno ni alwora rit makare manyalo miyo kor lwasi bedo makare e county Homa Bay kandi. Willis ibiro nyiswa ne kaka un riwruoge moko mag piny owacho okang'e ni chenro mage ma un go ma neno ni thidhna ma Homa Bay kandi oriti e mowinjore kinyalo neno toke kaneno ka rito thidhna ni ok osebedo makare. Chenro mage ma un go ka migepe moko mag piny owacho e konyo sirikal rito thidhna mantie county kandi. Erokamano jowinjowa kendo adwoko erokamano maduong' ne Homa Bay County. Odiochieng' ma kawuono ne wariwore kendo wabedo achiel kuom counties mane ne wamua ni mondo kawuono wa celebrate odiochieng' mar thidhna e piny ngima. Kaka wasewuoyo waseng'eyo ber mar thidhna, kaka iwinjo ko waziri owacho kamano, to mak mana ni koso ng'eyo osemiyo thoth jowa ok ong'eyo ber mar thidhna. Koro wan kaka riwruok mek piny owacho kwariwore kod county government kod national government wawuok oko mondo wapuonj jopiny ber mar thidhna. Kaka koro sani kwang'eyo chien ka tiyudo ni ji en kroch, ji donjo e kuonde thidhna, to kuonde thidhna gi nigi beyo nikech kwang'eyo manifesto mar Her Excellency the Governor to wacho ni wantiere kod gimoro miluongo ni mwandu marambulu kata blue economy. Blue economy wang'iye kod yore mopogore opogore. Kama wachung'e ka king'iyo maber kata ka nwawuotho e iye to wayudo ni mwandu mantiere iye ka opogore kod le, pi, winje, kute mopogore opogore ng'eny kendo kuondegi. Koro wanyalo kawo wach mar ecotourism mondo wariw ka en kama ko orit maber to nyalo kelo mwandu maduong' ne Homa Bay kendo ne jogweng' mek Central kendo ne pinywa in general. Ne wane process mar loso plan mar higni 5 miluongo ni CIDP kendo recommendations mabeyo manjanwa wacho en ni ng'iyo kako nego bed ni kuondegi irito mondo wa generate mwandu koa kuondegi. Kamano.
George Bati mana achiel kachiel waloso kod jokanyo e sekta ma alwora ka achiel kod piny owacho Homa Bay kaendi kaluwore kod thoro ma wach ma kawuono mar ng'iyo kaka inyalo chier kendo kuonde mag thieth na moko osebedo ka dhi makare kaunti Homa Bay kaendi kendo pod wabro dhi nyime ka kod luwo twak madhi nyime ka mondo wawinj to bang' ka wang' romo ma kawuono orumo to jokanyo e sekta mochung' rito alwora ka achiel kod migawo mochung' alwora e kaunti kaendi gin ang'o ma gibiro wuok godo bang' burani mar konyo rito thiethna ma wantie ma ondago kaendi ka achiel kod thiethna mamoko ma bende yudore e kaunti ma Homa Bay kaendi ma bende ok osebed ka irito e yo mowinjore. Bati kamana nya Ali Abich kuom ripota ka achiel kod nyiso ayanga gik matimore gi chenro moketi ahinya gi piny owacho mar kaunti ma Homa Bay kod jochiw sir mamoko weche mag rito alwora e kaunti ma Homa Bay e wi rito thidhia mopogore opogore e kaunti no. Ageno ni pod mathoth ibiro medo luonwa ka bende ng'iyo ne to gwenge mamoko bende ma thidhia nitiere to gin to giketo okenge mage kata jopiny tiyo e yo machalo nade gi kuondego mar neno ni oritgi. Wawere kod ma timore Homa Bay nyaka Ramogi wadonje weche ma bende